Koromo gi piny owacho sechako nonro mar menyo joreg mogo ma osebet ka pando moko kata mok kuon ma nengone ne odok piny. Jatend migawo mar pur Peter Munya wacho ni moko kuom johala ma piny owacho osebet ka chulo mondo mi ouso ofuko mar kilo 2 mar mogo gi siling 100 ema osebet ka pando mwandu no kata bed ni ne osechulgi. Munya ne wuoyo e gwenge ma Kerugoya kama nowacho ni mibadhi ema koro geng'one jopiny fungruok mar yudo yot e ng'wenyo kuon. Fika hapa ya 100 hapa kwa ndugu wa Kerugoya hakuna, ni hawa mila wanatuchezea, kwa sababu sisi tumewalipa pesa, iko tunawalipa kila siku na kunao wanataka kuificha. Saa hii uchunguzi inaendelea kwa ofisi yangu kuona nani ameficha hiyo unga ndio iwafikie, because pesa iliwekwa na wanalipwa. Kwa nini wanaendelea kuwalipisha pesa nyingi? Hiyo tutawachukulia hatua wale wameiweka, na kesho mimi nitakuwa nikizunguka kuona ni wapi. Kesho tufanye kazi ingine.